Jatend piny Kenya William Ruto oromo odiochieng' ma kawuono gi moko kuom jodolo mawuok e kanise mag Pentekosti pacho kae e kar jot mare man Nairobi. William Ruto omedo jiwo tudruok makare e kind kanisa kod sirkal, ka owacho ni kanisa kod sirkal duto tiyo ne jopiny chenro moting'o somo, thieth e kind mamoko. Romoni ne otimore tok kanise wuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto kuom medo mana golo singo ma ok chop kare. Kweth jodologo ne otelne kanyo kod Bishop mano mar Redeemed Gospel Church Kefa Omae. E romono, jotend kanise mag Catholic kod mano ma Anglican ne ok ochopo. Ili ni heshimiwe mlangoni mwa